ewi ting' mar min ot mano mar county. Kik idhi mabor, mago eko duto te warwaki ni machiegni. Weche mabende wamiyo pek gin magi. Jonjore onego ji adek e gweng' Mapura, kaunti ma Samburu, kata bed ni jolweny ma KDF dhi nyime ga pedha. We also would like to have Miare become the center where we have equipment, agricultural equipment to serve the farmers around here. Kaunti ma Migori oyudo gik tegruok maromo milion 9 mar jolo chenro mar pur kod pith. Riwruok mar jopuonj ma Wakeni Kewota jiwo okumba ne jokanyo mano mar jiwo ngimagi kanyakla kod tijegi. Machiegni nyinga jailieta jaloko marwa en Winnie Adoyo. Parni wechegi iluwo kokalo mbui marwa mano mar Facebook Ramogi TV kanyakla kod YouTube. Bende inyalo oronwa ote machuok kokalo namba ma en 236900. Wachako gi weche mag siasa kuma riwruok mar Azimio otero romo margi mar 12 e kaunti ma Kakamega kendo chayo weche mane piny owacho mar Kenya Kwanza wacho odiechieng' manyoro ni gin emanyocha gichulo ogai mar Azimio Raila Odinga elemo mar jambetre mar pinje Afrika e weche mag apaya. Azimio bende oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom nyiewo mano magilieko ni gisebedo ka ginyiewo jod bura mag Azimio gi omenda mabende ne onego tigodo e duoko piny nengo chiemo kod mauta. Chris Owino miyo waler mathoth. E alap ma Amalemba Grounds e karching od bura Malurambi e kaunti ma Kakamega, riwruok mar Azimio obago romo margi mar 12 mar dwaro ratiro e wi yiero maduong' mokalo. Ogai mar Azimio Raila Odinga otiyo gi thuolono mar duoko jatend piny Dr. William Ruto e wi weche mane owacho ni IEBC ne oyawo sava mage motelo ne yiero maduong' mokalo. Raila onyonore kar tiende ni kambi mar Smartmatic International ne otamore yawo sava mage e gino mane giwacho ni yawo sava go ne dhi rocho ratiro magi mag tich. The servers have not been opened. When we went to the Supreme Court, our lawyers demanded that we should be given access to the servers so that our experts could interrogate the contents of the server. We got a letter from the company called Smartmatic, the service provider. That letter is in public domain. I gave a copy to the media yesterday and they have refused to publish it. But that letter said we cannot allow access to our server because that will impinge on our proprietary rights and interfere with the result of elections in other jurisdictions. Kaluwore gi Raila, Ruto wuondo jopiny ni IEBC ne oyawo sava mage nikech ong'eyo ni ka oyawo sava go to adiera dhi nenore. Kweli wa mambo ni kwamba Bwana Ruto, your Smartmatics friends, your Venezuelan friends protested wakazuia servers kufunguliwa. Sasa if you are smart enough, tell your Smartmatics friends wafungue server mara moja. Wakenya wanataka ukweli. Sawa sawa? Hiyo ambaye Ruto anasema ati server ilikuwa imefunguliwa, kama yeye ni mtu ambaye anaenda kanisa na ukweli na anaomba Mungu ule mmoja, tunaomba afungue leo, aweke hapo na aita Wakenya wote aseme angalieni. Kama wewe unajua kwamba unashinda, unaogopa nini? Kama unashinda unaogopa nini? Unaogopa nini? Fungua, kama nasema uongo fungua sawa. Azimio bendesa ya piny owacho mar Kenya Kwanza ewi paro mar medo nengo somo e mbalariany kaachiel gi idho malo e nengo chiemo. Ni sasa kama school fees imeenda juu mpaka university, hao watoto wa maskini watasoma namna gani? Na education, elimu ndio inaleta usawa katika nchi. Kwa sababu mtihani ni ule ule hata akiwa mtoto wa maskini au watajiri, ule mtihani ule huu. Wewe ni hasla sampli gani ambao watoto wa mahasla wenyewe saa hii hakuna chakula nyumbani, saa hii kila kitu kiko juu, alafu the most important thing you must give to your people is education. You cannot adulterate higher education. Uwezi kunyima watoto wa Kenya elimu. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka
odok ne Raila ewi seyo ni piny owacho ma pacho kae ema osebedo ka chulo osara mag jotich e apisi mare kaka jambetre mar pinje mag Afrika e weche mag apida. Hiyo machafu ambayo aliongea mambo haya hajui kabisa, because I remember his tickets used to come from Addis Ababa. Hakuwa analipiwa na treasury ya Kenya. Kwa hivyo hata Yatani should have made it plain kwamba every cent Raila was using in that office was coming from the from the commission headquarters in Addis Ababa. Azimio oramo ni wang' ni gidhi chung' motegno e duoko loch margi ma giwacho ni IEBC ne omayogi e yiero mokalo. Revolutions, rebellions, they don't come easy. Lakini if you are united, tutafika mahali ambapo baba nataka tufike. Sisi kama Wakenya hatutaruhusu kunyanyaswa tena. Tumekubaliana hiyo. Azimio koro ochomo e boma ma Kitale County ma Trans Nzoia odiochieng' makiny e romo machielo mar siasa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jod bura magem Elisha Odhiambo wuok oko kowacho ni moko kuom josiasa e duond bura ma ODM ne temo tuone otiko mar ODM e siro kombe e yiero mar higa mokalo. Mendi biro tok kane okwede kod telo mar ODM kalore ne odhi e limbe e kar jot ma jatend piny William Ruto. Kano lose gweng' Masagam, Odhiambo no wacho ni tend ODM kokalo kuom jod bura ma Ugunjo Pio Wandai gi jod bura ma Suna East Junet Mohamed ne ochano mar mayo tiko mar chung kaka jod bura magem mano e tielo mar areyo. Omedo ler ne jodak magem ni sirikand William Ruto oketo tenge omenda maromo milion 100 mabiro konyo gedo e skunde e gwenge mag Nyamninia, ka omenda bende maromo milion 50 okete tieko gero skund tiegruok magamba TTI. Jodalawa angi mutimna kende okado weje mang'eny ulemna Nyasaye manomiyo ugona kura ka jomoko notamre, jomoko nothaga kiyiera koso noguye mano. Juner gi Wandai did not want me to be an MP of game, but again people refused. They said they must elect a man Magigen Rego. But I was not elected because of me. I was elected because there's somebody I worship in heaven who directs me, who purposes what I do. And until that happens and I rest like Mary, I will do what the heavens direct me to do, without fear or favor. Owinjore, ne ora na dia kwanu donge. Ananya kwecho. Ka kwecho ko mia awekelo. Nyoja akwayo lo ma 100 acres. Manyamni ne adi mia. Kendo ja President of the Republic of Kenya ye dimi wa 100 million margero lecture hall Nyamninia. Ichago Professor Magoha. Ber kozarach. Jo od bura mawuok e kaunti ma Nyamira osoko wang' jalup jatend piny Rigathi Gachagua e wi weche ma bende nowacho ni joma nogoyo mbulu ne riwruok mar Kenya Kwanza e yiero mokalo kende ema biro yudo dongruok kod lemo e sirkal. Jo od burago onyiso jatend piny William Ruto kod jalup ne Rigathi Gachagua mondo otine jo Kenya duto maromre e chenro mag pogo lemo mag telo kaachiel gi chwalo dongruok e gwenge duto ma pacho ka. Ka gilose gweng' ma Mwongore e sub county ma Nyamira, josiasa go manotelnegi gi Senator Okongo Omogeni nowacho ni onge ng'amo ng'eyo kaka ji notimo yiero nikech ombulu nogo e yor siri. UDA ilikuwa chama ya kutumia kwenda State House. Akishafika sasa ni rais wa Kenya, na hata wafanyikazi wote wa serikali mkiajiriwa, tuhudumie wa Kenya without discrimination kulingana na kipengele cha 27 ya katiba yetu ya Kenya. We should focus our energies in serving the people ambao walitupatia nafasi ya kuwafanyia. 6 months is too soon to discuss about politics of this country.
Let us not go there and we forget kwamba tulitumwa na wananchi ambao wanahitaji maendeleo. Kupiga kura ni secret ballot. Huwezi kujua mtu alipiga wapi. Si ndio? Sasa ukikuja kusema wewe naona huko nipigia kura, siwezi kupatia wewe kazi. Ulijuaje pale alipiga kura? Ulijuaje? Serikali yenye iko sahi ni moja, inaongozwa na William Ruto. Kwa hivyo tunamuomba Bwana Gachagua, yeye waliomba kura kwa kanisa, aenda asome Biblia na ajue kwamba watoto wote wa Kenya wanataka kupata kazi kwa serikali moja. Jatend piny William Ruto medo yiero ji e tayo boards mag riwruoge mopogore opogore pacho ka e dwechene 6 mar tende. Ruto oyiero jaod bura machon ma Aina Moi Silvanus Maritim kaka jakom board mar Information Communication and Technology Authority. Maritim en achiel kuom ji 240 manoket nyingegi kaka jolup jotend migepe. Donjone e board no wito oko yiero mar Fredrick Owino kaka jakom board no. Ugas Sheikh Mohamed kore jakom manyien mar board mar Capital Markets Authority. Mohamed manolaro kom gavana ma Wajir gi otiko ma ANC e yiero mokalo okaw kar jaohala Nick Nesbit ma welo ne koro owito oko. En bende ne en achiel kuom jogo manoket nyinggi e bedo jolup jotend migepe. Simon Indimuli Muyumba oyier kaka jagoro e board migepe mag piny owacho e orak mar higni 3. Muyumba okaw kar Wanjiku Wakoga ma yiero ne koro okethi. Jafwambo John Njogu Wanjoroge oido tayo board mar Kenya Film Classification. Yiero no otim kod jatend migao Ababu na Mwamba. Jomoko mabende oyiere board no gin jawer John Muigai Nyururu, mong'ere ni Muigai Wanjoroge, Kipruto Kipto, John Osimbo, Grace Munjuri, Harriet Zita, Stephanie Maseki kod Rafael Loperito. Board mar National Social Security Fund NSSF oido jokanyo 2, Isaac Kaberia kod Dr. Milka Kimonda e orak mar higni 3. Gikaw kar Marion Mutugu kod Peter Mwileli e yiero margi mabende koro okethi. E weche magarita eni ji 3 owito ngimagi tok jonjore mag jamni negogi e gweng' ma Ikek Sapuk kod Pura e kaunti ma Samburu. Mano kata bed ni jolweny ma KDF timo apedha e gwengego. Ji 3 moting'o ruoth nowito ngimagi okinyi ma kawuono tok jonjore go goyo gi bunde e kinde rakruok mager bedo e kind jolweny e kinde ma jolweny ne launda jonjore mane okwalo jamni. Jolweny 3 bende oyang ni noyudo hinyruok mag lisasi ka jonjore moko bende oneg e apedha no. Kwa majina naitwa Christopher Lankalipi. Nataka kusema na Rais Ruto na Waziri Kindiki, ni nini tunangoja? Mnasema disarmament, hatuoni. Kila mtu anapigwa hapa, askari anapigwa, wiki mzima tunauawa. Mpaka hata chief leo anauawa na raia wengine na NPR. Sasa ni nini ambayo mnatungoja? Tunaomba serikali, tunauliza, tafadhali mtusaidie. Tumeumia na tuko ndani ya nchi ya Kenya. Tunang'anyang'anya mali yetu, tunang'anyang'anya mchanga. Mimi naomba kama Mkenya, kama kuna kile ambayo utasema utafanya kuja kusaidia Wasamburu, hebu jaribu leo ufanye kazi yako ambayo nilikupa kura yangu ya kutosha na nikachagua serikali yako, pia umechagua Kindiki. Jaribu vizuri sana ufanye kazi leo. Wachno mano mar jonjore bende ema kelo paro mopogore opogore. Masi maru kwala penjo ni to jonjore go kare gin gi chayo tend piny manade, gin gi pondo kanye. Wacho ni bende medo ni Ruto onego owes Raila bende okete tesre. Erokamano ahinya Freddy Kabia Nyong'o. Gachagua to ong'eyo ga nade joma bende ne ogone kura. Wacho ni kura en gino ero ma bende opandi ma onge ng'at machielo ma ong'eyo. Nyalieta ne ni mokwe ka gotach Muroni. Wacho ni kothe ma bende osebedo ka goyo gwenge makono. Wageno ni kodhno biro chopo e gwenge mamoko bende pacho kae. Kapolo Ogango mar game Uriri wacho ni Ramogi TV ler kendo choponwa e yono ero makare. Ka bende gi sani wadhi twakruwa mano mangeso kangeso mar mine wacho.
Weche mag dongruok mag county nitiere e lwet governors mag county. Kata kamano, joute governors bende nitiere koda ting' maka kod kacha e kelo lokruok e counties ma pachoka. Kawuono wantiere koda min od governor ma Migori Agnes Ochilo ma bende nyiso wa ting' ma en godo e county no mano ma Migori. Oimore kendo machiegni. Oimore jali. Machiegni kabisa e chilo mar mine wacho kanyakla kode Ramogi TV. Erokamano. Penjo ma bende ji penjo ahinya ni office min od governor kata first lady en gino ero ma bende piny owacho opuodho to utimango. Erokamano. Office first lady kata jaod governor mar county oken office ma sirikal onen ong'eyo, oken a constitutional office. En office ma obedo created mondo kony governor o deliver gik motimo. Oken office ma bedo funded kata gi anything. En office ma rely on ng'ama nitie kanyo ero ema neno kaka onyalo konyo e yore mamoko. Koko miye pesa to neno kaka connections ma en godo ere gimo nyalo kelo. Kaka sani aparo ni Migori uwinjo ka through officer gi networks ma an godo. Ase kelo Safaricom kendo sani gitimo gimiluongo ni fistula corrective measures. Wan gi treatment ma konyo mine man gi tuo mar fistula. Fistula en tuo ma miyo nyalo yudo kopo ni obudho gi muoch e seche mang'eny kapok onyuol. To ma tuo ma miyo mine bedo gi wich kuot mang'eny nikech ok inyal wuok oko, ok inyal konyo nyithindi, ok inyal dhi e chiro, ok inyal kata dhi e liel dalo. Ing'eni joma mine wahero dhi e liel utewa. Koro mano ilorori mane ot. Kendo wasewuoyo be gi jo Sickle Cell Foundation nikech nayudo mine man gi nyithindo man gi sickle cell to nyathi man gi sickle cell nyaka muony yath. Koro connections man an godo nikech an ng'ama ok rit ni abro ka winjo ka ng'ato nigi problem tamanyo ni ere kaka wanyalo yudo kaka ikonyo jogi. Koro waseyudo konyruok kendo waseyudo clinics moko e Migori magi ok bed funded gi county government, magi bedo funded gi development partners. Bakanyo bende wabo medo twake matut moko kuom projects ma bende itimo. Kata kamano pod wadwa ni mondo ilernwa office first lady untiere bende gi riwruok ma idendo ni First Ladies Association. Jokanyo mage gin first ladies duto tema pacho ka koso ng'ato yiero mar bedo kanyo kosa bedo nade? Ing'eni kane governors oyiero mokwongo gite ne gin joma chuo. Koro monde gi nobiro together ma ne gifomo gine association ma registered miluongo ni County First Ladies Association. En romo mane giromo nikech ne gifwenyo ni gin gi problems gin gi shida machalre. Ne gineno ni ang'o ma ginyalo timo, ere ka ginyalo riwore mondo gibed gi duol ma ginyalo kata dhir ng'ato ma gikoni wan joma kama wadwaro ni mondo konywa yo kama nikech ka in ng'ato achiel to nyalo bedo matek. Koro riwruok ni ng'ata oyiene mondo donji. Tiyudo ka nitie joma active to joma ok active. Sani chairman Waruchi lady marwa iluongo ni Alamitu, first lady mar Marsabit, to an mabet kani ane deputy mare. Waromo kwa winjo kwa riwore gi partners manyalo konyowa. To ang'eni ji mang'eny penjo nikech sani koro wan gi chuo 6. To constitution o define first ladies as spouses. To bro chunwa ni nyaka koro walok nying ni nikech koluong ni first ladies to miyo jomoko neno ni ma gir mine kende. Ok en gir mine kende. Kata nyiche wan gi romo, nyiche wan gi Mr. Wanga. En kende moyienwa ni waluonge ni first lady. To eventually opuodho nyingno ero. To gimwadhi timo wadhi loko nyingno mondo koro bed all inclusive mondo ji tione ni en gir jok ma otedo ne or joma otedne gi governors magwa. Erokamano ahinya. To ere kaka koro uketo ni tich ma itimo kod tich ma governor timo ok utuomru e tijeu kata ok utim gimoro achiel ofise gi duto? Gima timore ni wan kaka first ladies ok noyierwa. Wan tichwa en support gima government timo, gima governor timo. Tifwenyo ni sama wa campaign wan be wadhi oko wa campaign koro wawinjo shida ma ji ni godo. Koro waneno ma governor nyalo konyo immediately wa forward ne governor. Mwanyalo konyo governor mondo wamany yore moko mondo wamiye kony be watimo. To ok watim ni wane moyierwa. Watimo mondo wa support gi nikech wan ok oyierwa. Erokamano ahinya. Koro wang'iyane to gin kuonde mage kata tije mage ma bende ofisi kaka mano mar Agnes Ochilo time county ma Migori? Sani kaluwore gi shida mananeno
na wuok mondo apenj ji oko ni ere kaka wanyalo konyo tuo makama. Mokwongo nafwenyo chieng' moro kane ane mtoka. Ing'eni samwa campaign nitiere nyiri miwuotho godo maluongore ni Warembo na Ochilo. Warenjo na the county governor. Koro chieng' moro abede mtoka ta awinjo tik moro. Tadhao ni to unda kuluokru ya ng'ama koluokore. Ting'eni the all kato giling te dichiel. To kana lor to nopimo na ni tuo ma an go ni en tuo makata luokra to korum. To en tuo mosethaga. To ndalo no nentiere Kenyatta ne timo operations go. Koro naoro nyako ni modhi mothiedhe moduogo. To ng'ama nogona erokamano ne en chuor nyako ni Koro nafwenyo ni kare magi e gik makopo ni omiwa telo. To wamanya nene ni ere kaka inyal tim. To ema nawuoyo gi mine manosetiyo kaka first ladies. Nawuoyo gi county first lady ma Bungoma maniluongo ni Caroline Wangamati. To kona ni adhi ir jomiluongo ni flying doctors. And tijwa ni itimatima by walking. You just idhi adhi penjo gi ni bunyalo konywa. To nadhi ir jo flying doctors. Tafwenyo ni Migori nokoket kate list. To giwacho ni nikech nadhi irgi. Giko ni gidhi chako gi Migori. Kendo sani en program madhi mbele. Watemo kwayo mine te. Sani nyoro ne wayudo mine mwanya kaka Kajiado, Narok. Koro en tuo mathago mine to mine pando. Gilingo de dendgi. Ko owegi manero kendo inche kandalo mana campaign ayudo mine 15 manobiro kwayo ni kanyalo yudne gi yath maginyalo miyo nyithindo nikech sickle cell nyathi manigi sickle cell nyaka muony yath daily. Yath achiel ma most expensive and 40 and siling 45. Ting'yo ni koro miyo dwani mondo kaw 45 ni odhi omi nyathi koso kaw 45 ni onyiew go chiemo. Koro nawuoyo gi jo Sickle Cell Foundation, achaka wuoyo gi Hemophilia Foundation, magi yes ani giketonwa clinic 2, achiel Migori, achiel Rongo. Kendo sani watimo gimoro miluongo ni child nurturing. Wasefwenyo ni king'iyo report manyiche wayudo, Migori wayudo ni nyithindo tinde ok dong kaka chon. Chon ing'eni ni nyithindo dongo maboyo madongo to wasefwenyo ni nikech nutrition. Nyithindo tindo ok dongi. Koro ok giyud chiemo moromo, ok giyud chiemo makare kendo ok giyud moromo. Koro nitie moko mo othirno, moko modhero, to gi moko machamo chiemo moko konygi. Nikech yudo ka sani miyo nyalo kata kao rech odhi us rech to nyone nyathi mandas. To kong'eni mandas ni ok en gima dhi konyo nyathi. Koro wan kendo gi organization machielo mar first ladies kata first spouses ma ae the block mar Lake Region Economic LREB. Koro waseko ni wadwaro ni mondo wamany kaka wanyalo change the story. Ing'eni kopo ni chako story mopogore mwedo kothigeti kidok mano chakore go cha tinyalo yudo solution. Koro wasero ni kwadok mwayudo kaka nyithindo kako mak ich modong nyaka higni 3 kwanyalo kete mwede nutrition maber dhi konyo. Koro sani wan gi partners mosebiro madwa konyo mondo counties ma within the LREB region te obed ni wan gi program mamiyo nyithindwa bro dongo nikech nyathi samoro sodongo motegno no to dhi bet mariek kendo yudo ni shida moko mwayudo sani bro rumo. Kochako medore gi mano an pacha gima nadwa na timo gik en ni adwaro ni mondo ayud mine kaka ginyalo yudo konyruok, economic empowerment. Asechako wuoyo gi teams manyalo konyowa miyo wasako mondo wabed mondo mine gi ka gisechango to giyud gima giwuok gidhi gitimo nikech kodwa ni mine obed to gima gitimo onge. Nitiere pesa mabe asewuoyo gi governor marwa awacho ni ka ginyalo to gikete pesa moro thenge nikech an aonge gi duol e kuno ero. Kora kono gini ka giyie to gimanye pesa kendo kona ni sani gitiyo mondo giyud pesa midhi ket thenge mondo wachak miyo mine e lwetgi mondo gigo ohala nikech kana campaign ayudo ka wan gi mine Migori wan gi mine motegno kabisa. Yudo ka mtie mine mapure dho nam to yudo ni gima miyo ok giyud gima romo en fertilizer, en resources, en transport, en gik makamago ero. To komigi ka gibedo empowered to they'll be ang'eyo ni gidhi loso ngimagi magirit gi nyithindgi yo makare. Ing'eni ng'ato kowinjo weche mag kaunti ma Migori to wach mabende biro ahinya ma bende mulo dongruok makono gin wach weko mag FGM kata nyange mar nyithindo manyiri. Kiani mano bende en achiel kuom projects ma bende kawo koso? En achiel kuom projects go ng'eny. Wachalo ng'ama dhira ma dhiang' onyuole dalagi nikech gik ma idwa ni watim, gik ma waneno onego tim ng'eny. Ji mang'eny ka ng'iyo Migori to nyalo paro ni Migori en joluo kende. To 1/3 of the population en jowa ma jokuria. Kendo uyudo ni Migori bede
kamiluongo jok manigi tabu mar FGM kata jok ma practice FGM tiyudo ka Migori luongo. Koro manyiso ni kiluonge nikech a fraction mar jowa to nyiso ni en gima oenea kabisa. Nyiche wa bet piny moa oluong Mama Aisha Juma manyicho biro mwa wuoyo gi jo owetewa ma jokure mwa yie ni wadhi wuotho gi jo kanisa, wadhi wuotho gi jotende gi jotelo mag kigine mag dini mag groupings mag clans. Kendo wang' ni wadwaro ni mondo chuo be koro ne gima gini timo ne nyiwa nikech iyudo ni nyathi koter nyangi to nitiere gik ma koro bedo matek, nyuol bet matek, kendo iyudo ni koro kosetere nyangi to odhi tedo chon. To kodhi otedo chon to koro family modhi raise kendo dhi bedo gi disha sako mok konywa. Koro mano be program wachako. Anamor ni Mheshimiwa Aisha Juma nowacho ni oyie miyowa pesa nikech wayudo ni mine emitero nyangi, mine ema timo iluongo na gine maging'ado kendo wan mine kendo mwapando nyithindo sama koro wadwaro ni mondo tergi nyangi to jogi ichulo mondo tim. Koro wayudo ni kopo ni wanyalo yudo ne mine gima ginya timo thenge mok en wach nyangino to bro konyo. Koro wayie ni wadhi manyo pesa mondo wamigi mondo gichak timo tich machielo molo mar ng'ado or kata practice FGM. Erokamano ahinya. Sawa bende aneno ka rumo to penjo ma bende wuok kendi en wach no ma bende omenda iwacho ni iwuoyo mana gi ji mondo konyu. To iparo ni bedo ni uonge go omenda moket ma bende konyo e tayo tijeu bende duoko weche gi chien. To iparo ni piny owacho owinjo bed ni chuogo agulu moro ne afis mar First Ladies. Kake wacho na en kare. Bedo ni waonge gi pesa ni miyo koro gik madwaero timo ok wanyal timo nikech luore mana ka joma konyowa ogolo pesa. Kaka First Ladies wasebedo kamoro achiel mane the previous regime manorumo ni ne COG or Board of Governors no bet piny mokoni mondo wa create office mar First Ladies. Each county o create office mar First Lady mondo bed funded. To gima tek ni ing'eni office ni onge constitution. Koro nyiche osendiki ma barua oterne Attorney General mondo koro nyiswa ni be ginyalo yie mondo First Ladies office obedi mondo wayud kaka wanyalo konyo governor. Mano ni kare kech bende aneno ka ng'ato oro na picha mar apis ma bende nochuogi mano mar jaod kata min od Musalia Mudavadi. Oparo ni kaka ibendo sechuog da afis no gi sir makamano ubende mano bende nyalo choponu. Pod waloso kodgi wayie ni wang'e ni bro chopo kata ka ochopo sama wantie to bro chopo nikech First Ladies team a lot of work. Iyudo ka gik modhi korka jok mathagore kaka jomong'ol, mine ma thagore, nyithindo manyiri, issues mag sanitary towels, iyudo ka First Ladies gi timo a lot of work. Kakoro kata wach fistula mokelnwa ni already kaka bet kodika ni already an gi 56 patients mosebedo confirmed to Safaricom nicho yienwa ni odhi timo 50. Koro ing'eni momedore gi pod wawuoyo kode ni mondo ka giyie to gi extend the period nikech operating mine 56 e ndalo 4 kata juma achiel ok bi romo. Koro pod wawuoyo kodgi mondo gitem. Tido ka mondo miyo thieth 100 en $300,000 300,000 Kenya shillings. Koro ineno kigo gi 56 en pesa mang'eny ma ng'at machielo manie oko to nyalo koni to kata pesa no miya timbo gimoro to dong' ng'e kaka mine go dak kage gima mine go winjo kata endo kawo pesa ne momedo. Kato kendo bwa medo go erokamano jowa ma johala ma Rongo to gi johala ma Migori at large be osebiro omedo wa yo mwanyalo konyo nikech sama jogi nitiere ka en gi joma rite gi ng'eni osiptal ok bing'io. Koro nyaka wamanyi joma rite gi to gichiemo nang'o to gidak nang'owa. Amor wacho ni Rongo University osekonyowa, Bansi Supermarket osekonyowa, Zamzam Supermarket osekonyowa, Jofa Hotel osekonyowa, magi jo ohala manie Migori. Ging'eny moko kabisa mo nikech erokamano ahinya. Mane dakika achiel wachni mogika watieko. Akwa bine owetewa ma otedo ne josiasa ni ne uru kaka wanyalo konyo jopiny e yo makare nikech sirikal ok nyal timo gimoro amora to wan gi dhowa wanyalo wuotho wadhi wamany gimachielo. Watem uru nikech
minegi samoro samani campaign to imbe ineno mana ni imbo nego bedni timo gima gavana timo to resources tionge to kik wabed piny ka en gima inyalo timo though ni can do so much wuogi ng'ama inyalo wuoyogo many network ni mondo ikony matin wan kati konyo mang'ata achiel to ng'eni ngimane biro lokore manyaka chieng'. Erokamano ahinya. Erokamano maduong' koyudo thuolo mar bedo kodwa odhiambo ma kawuono e chenro mar Mine Wacho ka bende watwak e ting'a mano mar Mina County. Kata kamano kik idhi mabor ka pod waduogo wantiere gi mathoth ma bende biro mbele ka en mae. Asekonyo nyithindo madhi karibu 30 gi wiye as from 19 kochakore higa mar 2019. Ruoth moro e gweng' ma Ombaka County ma Kisumu reso jopuonjre mokwamo dala kaluwore koda nok mar omenda mar somo. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dala to 20321 or call 0725 000 222. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's nightlife, A 1, a 2, a 3, a 4. to the lovely streets of London, you wouldn't trade anything else for such an amazing infotainment. This is where the magic happens. Viusasa brings you a cocktail of nicely blended new series Afrimax. They can be superheroes in an African context. With Viusasa, you don't just get entertained, you also get informed. All glasses have inherently different compatibilities to each other. There is so much entertainment on Viusasa. This is definitely the place to be. Kenyans are winning big on SharpBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. SharpBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. SharpBakey.com. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. You stay soft, Adric concentrate. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it is packed with 4 times more fragrance. 3, 1 bottle gives you 40 washes. You stay soft, Adric concentrate. Also available in convenient sachets. Machiegni kendo ka bende wadhi nyime en ni moko kuom jodak ma bende pi nodaro e miechegi pod jote ute mane okony gi gero e alwora Manyando. Pi noyweyo mwandu moting'o nyaka buge jopuonjre moko. Chan omiyo jopuonjre moko pok odonjo e Form 1 kata obedo ni jowadgi osebedo ka somo kuom dwe achiel. Wach ma kamae mayo ruoth Mombaka Jacob Ongudi kwe kendo osiko komanyo sir ne jopuonjre mokwamo pacho kod mago mane owe skul e kore. Dano Londe olosona lipot makende e wi ruoth mar reso jopuonjre. E chak dwe mar ariyo, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu noywango kwan nyithindo maromo 200,000 mapok nodonjo e sikunde.
Moko kuom gigo mamono nyithindo gidonjo e sikunde gin kaka koso omenda. To en ang'o ma koro itimo mar reso nyithindogi mondo gidhi e sikundegi? Waromo kod ruoth e kaunti ma Kisumu matemo reso nyithindogi. Midhiro mag pi osemiyo kata sikunde wa moko nodar. Kaka jowete ga dhi skul, kaka an pod abede dhot, aneno ka litna. Nyaka midhiro mar pi ne chakre, asekonyo nyithindo madhi karibu 30 gi wiye. En giko dira, Jumapil. Jodak moko e gweng' ma Umbake e kaunti ma Kisumu dhi lemo. Moko to dong' pacho ka gitimo tijegi mag udi. E kinde ma oro kwako piny, puothe otuo kendo cham otho. Omiyo jodak ojwang'o puothegi. Jogweng' ma Kano onge hawi kata kinde ma koth chwe. Oula jamonjogi kendo jayweyo puothegi kendo darogi e udi. Midhiero ma koth mang'eny kelo kinde ka kinde miyo jodak moko lalo yuto maggi kendo rem tero nyithindgi e skul kaka owinjore. Ayuto kokalo e pur. Bing ni pi pong pile ka pile kendo nodaro wa ma puothewa pod nie pi nyaka sani. Onge kama nyalo yute, aonge yo moro amora manyalo yuto go nikech natiyo tich puodho. Puothego ntiere gi pi nyaka sama wawuoyeni. Ka pi nobiro, pi nokawo giogewa te, pi nomuko utewa, pi onego nyaka dhogewa, gi udi be pi otimnade, pi nokawo molalgo. Chano miyo jopuonjre mamoko pod okwame udi. Jumbe mathoth tok ka jowadgi noseyawo sikul. Mae midhiero mamono ruoth ma Umbaka nindo. Chieng' Jumapil en chieng' yweyo. Kata kamano, ruoth Jacob Ong'udi to nie tich. Omanore kod buge gi gige moko mag somo ma odhi pogo jopuonjre ma ok nyal. Kata sikunde wa moko nodar, kaka Umbaka Secondary School ne pi opong'o, modar ochako ter kamachielo. Koro pi osemiyo jowo bedo gi midhiero mang'eny kabisa, kendo osemiyo nyithindo bende moko drop out of school, okoso dhi school nikech gionge kama gidage. Jogweng' oyange kaka jatich sirikal mochung' ne arita e kind weche mamoko kendo kaka jakony mar reso som jopuonjre. Ong'udi temo chopo kare lek maneno ni jopuonjre duto nie klas somo kendo manyo sir nyaka ne jopuonjre mane oseweyo sikul kaluwore kod iye ma ohiu ki kind midhiero mamoko. Asekonyo nyithindo madhi karibu 30 gi wiye. As from 19 kochakore higa mar 2019. Kawuono ne Nyasaye okonya gi osiepega moko ma adhi duoko ariyo skul. Achiel dhi dok e form 1, achiel waduoko e form 3 no drop out nikech nochwanyore koreno. To mano be nyaka wang'e nikech ka waweyo nyithindo ma o drop out ok waduoko e skul, to mano ng'iso ni wadhi lalogi e kore ka. Jonyuol mokamo gi nyithirgi e udi rwako limbe ruoth kod mor. Jopuonjre bende konene to neno geno. Ne wanyalo koso kar nindo kana dhi skul. Seche moko kana dhi skul kata chiemo na cham ne onge. Sombe seche moko na somo late. Seche moko balewo koka somo nikech kama nya some maber onge. Kech ot onge, ot ne pi nitie. Chatimo penj. Ayudo marks 280. But nagombo ni mondo adhi skul mondo mi achieve my goal na. Ne wadar sa ka sa, puothe be ne pi okawo koro kuma ne wayute gik ma wanya chamo ne onge. Kata kamano Ong'udi lero ni lwete chiek ok nyal chopo ne jopuonjre duto ma ochan kaluwore ni dwaro mag gi medore. Kaka jowete ga dhi skul, kaka an pod abede dhot, aneno ka litna. But agombo mondo mi adhi skul, to kadhi to make sure mondo mi atim matek. Pesa mwayudo tin ma ok anyal timo go gigo te ma wadwaro. Manyalo dwaro mondo akony go jogweng'wa. Wachiegni gi nam ma pi osebedo ka ketho, kendo nyithindo manyiri gi machuo osebedo ka lal. Koro ma miyo seche moko ok wanindi mar mondo wamany nyithindogi waduok e skul mondo ngimagi ochenj. Bende wacho ni nyao ma jonyuol moko
thiro chenro makamano. Nitie jonyuol bende ma chunygi borgi skul. Weche mag pi mosebedo kapong' miyo jowagi ok bed kamoro ma steady. Iyudo ka kinyodar odhi e center, owuok e center, odhi kama okodesa, koro ok gin jok mosebedo kodak kama steady. E chak dwe mar 2, migawo mar somo noyango ni kwan jopuonjre maromo 43,480 ne pok odonjo e skul e gwenge mag Nyanza, ka 21,940 gin joma nyiri, to 21,540 gin yawuoyi. Jopuonjre maromo 6,479 e kaunti ma Kisumu ne pod okwame udi, kaluwore kod kwan mane oyangi kod director mochung' ne somo e alwora ma Nyanza. Kopogore kod omenda, oro kod kech mono jopuonjre moko dhi skul. Omiyo Chief Ong'odi kwayo chiemb kony ne jopuonjregi. If the government can introduce lunching program in these schools which are within the flood-prone areas, then that will also help us to make sure the students are in the school. Ong'odi timo manyalo masiro somo e gweng' ma Umbaka, kendo jiwo jomoko mondo riwre lwedo e neno ni onge nyathi sikul mang'uko sombe nikech nok mar omenda. Diana Olonde, Ramogi TV. Wana kupogore koda mano weche mamoko mag somo ni jokanye sekta mar somo kod moko kuom josiasa mapachoka seyo piny owacho kokale migawo mar somo kuom bedo gi paro mar medo omenda mag somo e mbalariany kod kuonde tiegruok mamalo mapachoka. Jotelogo wacho ni meto no biro mayo thuolo nyithindo mawuok e familia mochando thuolo mar dhi nyime gi somo e kuonde tiegruok makamago. Mar somo koting'o jotelo okwedo parono mar medo omenda mar somo kowa siling 16,000 nyaka 52,000. Jod bura manyatike Tom Odege wacho ni kaka jod bura ogibiyie kadho parono. All over the world, including Africa, states are fighting day and night to ensure that education is made free. There is no way we can stand here as leaders and keep quiet when we are seeing fee being introduced and made to be expensive in our colleges and universities. Kagiloso e nyasi mar sidho jopuonjre ma otieko tiegruok margi mawego Technical Training Institute e kar chung' od bura ma Karachuonyo. Jagoro mar Kupeta Kelo Misori nojiwo jod bura mondo obi okwed paro mar medo omenda michulo e kuonde tiegruok. Gima yuago ni onge kaka sirkal nyalo ng'ado ni fees imedo e universities kata kuonde machalo middle level colleges. Mano en a sad story ma okonego beni warito. Parliament ma allocate funds nyaka stop ma prioritize education kendo mondo gi allocate funds for education. Nikech kwa nyal timo research to wan wasetho. Wachno nomiyo jopuonjre Mataraka Technical and Vocational College obago ng'anyo kagikwedo meto mag chudo moketnegi. Mambo ambayo kama ni fee yenye imeweza kuongezewa, hatuambiwi imeongezwa kwa kiwango hiki na imeongezwa kwa sababu hii. Tukienda hapo wakati mwingine tunaambiwa tena itashughulikiwa. So wanafunzi ndio maana wamesimama hapa na wanasema wamechoka. Mano e paro mariwruok moro mar jopuonjre e gwenge ma Machakos ni godo kagikwedo metono. Gikorka korgi gidwaro ni sombo mbalariany obed nono ma onge chudo. Hiyo laini mnataka kuchukua, mtakuwa mmedhalilisha jamii ya mwanarika ambayo ndio kubwa kiasi kubwa katika nchi yetu ya Kenya. Na katika ule wito wa rais wetu wa 100% transition, tutakuwa na 100% transition katika secondary schools, lakini tukienda katika katika ngazi za juu ambazo ni universities na colleges, tertiary education centers, tutakuwa na challenge kubwa ama changamoto kwamba vijana wengi wakimaliza form 4 hawatakuwa na uwezo ya kuendeleza masomo yao. It is so sad and I'm concerned, just like a parent, like a leader in this country, that the government has allowed our public universities to accumulate debts to a tune of almost over 60 billion. I think the question of management can be addressed, but at the same time, the government should ensure education is as free as is practically possible. Rowerego omedo ni meto makamano biro miyo somo e kinde mabiro bedo mana ne mar joma nyalo kaweyo oko kwan modhuro mag jopuonjre e medo sombgi. Kama kiongozi wa vijana, go sit back,
kama committee, hiyo kamati ya education, mreview hiyo mambo ya karo na muangalie jinsi ambao mnaweza fanya interventions ndio vijana wa Kenya, vijana sana sana ambao wanataka kuendeleza masomo wakuwe pia wanaweza nufaika na hiyo mfumo mpya wa masomo pia. Chendo mag pur kachiel koda pith mar jamni e kaunti ma Migori oyudo jol bang' ka piny mar Denmark chiwo gige tiegruok ma nengogi romo milion 9 ne ka tiegruok mar Manyien Agricultural Training Center mayudore e sub county Marongo kaunti ma Migori. Jojuma nitiere gi mathoth. Moko kuom gigego mag tiegruok mabende ne oket e lwet piny owacho mar kaunti ma Migori kod piny owacho mar Denmark, gigo bende koro nengogi romo milion 9 e kar tiegruok no mar Manyien, mabende kod jolo chendogo mag pur gin mago moting'o laboratory manyasani minyalo tigo e wechego mag pur. Facilities that would require to even train farmers when you are not on site here. We have a very modern lab, properly equipped with all the facilities. We are promising and committing that all the equipment will be put into very good use. We're seeing so many apps being launched, all for learning, all for getting access to market, access to finance. So a lab like this is a perfect place for a county to bring the youth together, all the way down from primary school, secondary school, but of course primarily for the beneficiaries of this center, the young farmers, so they can get max access to market, max access to information. We have a dairy unit. We are in the process of making sure that we have a modern fish demonstration farm here. The kind of land that we have here is adequate for various crops. Kani uwe kinde nyasino, babene ni ketonegi ayanga, gigego mag tiegruok, e kar tiegruok no, jatend migao, mar pur, kaachiel kod pith mar jamni, e kaunti ma Migori Lucas Musenda, ne wani gige tiegruok gi, makoro giyudo, dhi konyogi ma okalo, e ting'o malo, chendogo mag pur, kaachiel kod pith jamni. We also would like to have Manyien become the center where we have equipment, agricultural equipment to serve the farmers around here, be they tractors, be they plows, be they harrows, all the agricultural equipment will be here so that then we make it possible for a farmer in this neighborhood to walk in here, and get mechanization services. Because agriculture is getting mechanized, we cannot begin or continue doing things the way our grandfathers did them. Tokani uwe kindeno, manegi kete lwet piny owacho ma county, gigegi mag tiegruok, Mogen Lesen, mabende ne ochung'ne piny owacho mar Denmark, ne okwayo piny owacho mar county ma Migori, ne oti kod gigo makare, mar ting'o malo, wechego mag pur, kaachiel kod pith jamni. So we would like to see it being a center of excellence for training of farmers in all aspects of value chain development. Also, as we are now going into the fifth season of shortfall in rains, a possibility for the government to assist the whole farming community in handling the climate change. Nyaka sani ka tiegruok ni ma Manyien, mabende koro osebiro ka tiego jopur, kaachiel kod jopith mag jamni, koro pok oketi ayanga mondo koro jopuonje mopogore opogore koro chop mondo koro tiegruok weri nyaka sani onge chik makare moseketi mabende koro nyalo miyo piny owacho mar kaunti thuolo mar chako rwako jopuonjre makawo tiegruok. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Wameweza kutuelezea insurance, watu insurance wanaendelea kushughulika, lakini upande wa serikali tutashirikiana nao tuone vile tunaweza kuwasaidia. Jatend migao mar limbe osingo konyo gero moko kuom otende mane owang' watamu County Makilifi. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Weche manyien muoch pile ka pile, kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem.
Ka oyier report mara, abiro yudo siling 1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. No make it happen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya that party injury. Jishikie boda insurance leo na ni $5 tu. Finya *487*4#, ujishikie bima boda. Weche mag ohala en riwruok mar jopuonj ma wakeini Kenya Women Teachers Association kata KEWOTA oyango chenro mar okumba ne jokanyo mage. Kokalo KEWOTA Shared Services Limited, jokanyo mago maloyo 85,000 koro dhi yudo chenro mopogore opogore moting'o okumba mar masira kod mago mag yudo gik mag tich kaka laptop. Jatatije riwruogno Bento Opande owacho ni yoro okumba manyasani ne jokanyo mage biro jiwo ngimagi kendo yoregi mag tich. Even when they fall, when they get accidents in the cars, in the PSVs, they go to hospital and they pay from their own pocket. Because the insurance cover, which is being provided by the government right now, does not cater for personal accidents. I'm asking the current government to revisit the laptop project for kids or for students in school. Because if I have a laptop and the child has a laptop, learning is so sweet, so easy, so fast, and the outcome so good. These teachers, when you see me limping, it is because of the number of books that I carried going to class and class, moving from one class. Sina ugonjwa, I am not sick. It was decided that OPIC could be providing skills and experience for Kenyan publishers to digitalize their content onto OPIC. In our agenda as Direct Line to participate in financial inclusion, we found this a very strategic opportunity to partner with KEWOTA as they launch their shared services today by structuring a product that is personal accident. Jatend migao mar limbe Penina Malonza osingone joket mwandu mawatamu mane olalo mwandu gi e mach mane owango tende ni piny owacho ng'iyo mar konyo gero moko kuom tendego. Kano wuoyo limbe ne e gwenge mawatamu koma yande otende adek madongo wang'. Malonza owacho ni migao mar limbe oketo tenge omenda mano mar gero otendego. Wang' mar otendego bende omiyo ji maromo 180 owito tijegi. Otendego ting'o Barakuda Inn, Mbuyu Lodge, Mapango Restaurant, Lily Palms, Amani Resort kod otende mamoko ma kibanda. Unajua kuna ile shirika lao la hoteliers, kwa hivyo hilo ndio shirika tutafanya kazi. Wameweza kutuelezea insurance, watu insurance wanaendelea kushughulika, lakini upande wa serikali tutashirikiana nao
tuone vile tunaweza kuwasaidia kama vile nilivyokuwa nimesema. Lakini wakati nimekuja nikiwa kwa ile hoteli ya Buyu, nilifikiri ni hoteli peke yake imechomeka, lakini nikapata pia kuna vibanda za wamama walikuwa wanauza pale nje wameweza kuchomekewa. Wamama hawako kwa hizi association za hoteliers, hawajajiregister pale, na ninajua pia hawana insurance kwa sababu ni kazi ya wasla ambao wanafanya ili waweze kusaidia familia yao. Kwa hivyo kwa leo wakati tunashirikiana na hao managers na wenye hizi hoteli kubwa, pia tutashughulikia wale wamama wako pale. Nyakoromogi Ajuang gie kindeni nyaka bedni sewinje kamoro miluongo ni China Square mantiere boma ma Nairobi. Ponono ni pokiwinje, China Square en kar ohala mar jo China moyaw manyien e kar timo ohala ma mbalariany ma Kenyatta mong'ere kaka Unicity Mall. Kar ohala mar Unicity noyangi dwe mar 2 higa ma 2016. Higni 7 nyaka ne yange okosebedo kotimo maber, kata kamano biro ma China Square koro nenore ni ochiero ohala no kendo yawa luora mare. Ripota maro Sifro Sokinda no limo kar ohala no kendo miwa report machalo kod ma. Tok winjo China Square ne wakawo wuoth achiel kachiel mochomo kar ohala no mondo wane gima dhi mbele. Wachopo e kar Sao Nyango. Chenro kikore e genga paya maduong' mar Thika. Geche opong' thich kamoko koriketo e genga paya. Apiko oikore oko mating'o jowuoth kamire mar oganda mopogore opogore donjo kawuok e kar ohala mar Unicity. Mar dwaro ng'eyo waloso gimoko kuom joma ne donjo e chironi gima kelogi e kar ohala ni. An abiro manyo decorations mek ot. Last week nawinjo ni bei ber, but asebedo ka winjo ni gimedo matin. Koro abira neno what it is, kanyalo entie within my budget tabro kwanya achiel ariyo. China Square winjo nitie gik mang'eny mabecho, koro neno mana ne abiane, alafu ka anyalo save a few coins here and there, then what better place to be than China Square. China Square oting'o mwandu mathoth kowuok e gige dusruok nyaka mwandu mag bero ot. Gige nyithindo mag tugo, carpets, sende, kombe e kind mwandu mamoko. Thoth mwandugi iuse nengo mapiny ne nengo mag thoth dukni madongo e pacho ka. Ataro mar kaka osebedo ka liekore, jogo mosechuo wang'gi pako ber mar ohala ni magiwacho ni ochoko mwandu mathoth kamoro achiel kendo uso e nengo moyweyo. Ing'e ng'ato dhi kuma neno ni nyalo konye. Gochumi kama sani kaka tero ji. Kaka ka inyalo do gima beche ni piny eminyiewo. Nikech inyalo dhi ka mtumba beche ni malo moloka. To mai gima nyien. Ana prefer kuma beche nyalo loso e ofuko ni bei. It's not that expensive as people they are claiming. So the prices with other traders there at Nairobi, it's differing with a little bit, of which I would advise to those people who feel hectic to shop from one shop to another. This is a good place for them. Peter Sitati menja ohala mar mwandu mag dusruok to koro yudo chiro mar wholesale machiegni kendo koro onyiewo mwandu China Square kodok uso ne jebo ma Nairobi. Akiza nimekuja hapa napata wameteremsha bei. Kiangalia vitu za Gikomba, vitu za Ludhuli, vitu za Dubois, vitu za mare zote wameleta hapa. So sisi tutauza aje huko. Lakini ukicheki hapa kuna ka box pia. Nimekamu na ujanja nachukua hapa na naenda nauzia huko. Olero ni chironi ni kod berne kod arachne ne jo ohala. Sasa wakiuzia customer wangu huku hapo ileti shangwe. Hata naambia gava ijaribu kuangalia hapo hivyo ipige hawa tax mingi ndio mimi huko niuzie watu huko. Ndio hawa pandishe bei. Jo apiko dhi nyime gi mongo mit mar ohala ma okel gi China Square. Kagi wacho ni kar ohala no oduoko chien timbe njore mayande thoth e alwora no kaluwore kod rowere mane onge tich. Tusaidia sana, tumeona hata for the last 3 weeks watu wamekuja hapa na wamenunua vitu kwa wingi sana. Tumekuwa na kazi kusema tu kweli, kwa mfano mimi mwenyewe kama familia yangu inafurahia. Na upande mwingine pia kuna vijana ambao hawakuwa na kazi. Tukiingia hata sasa ukiingia huko ndani kwa China Square wameajiri over 100 na zaidi vijana ambao hawakuwa na kazi. Na pia kuna baadhi ya vyombo ama items ambazo ziko bei yake iko more affordable comparing na places zingine.
Maheo igni abiriyo nyaka ne yange kar uso mar Unicity Mall osebedo ka ojuang ka onge ohala mathoth mosebedo ka dhi nyime. Kata kamano kuom thuolo machuok ma okalo nyaka koro ohala mar China Square ne donj ka mire mar oganda chopo kaeri ok mar nyiepo kende to nyaka mar biro uso ne oganda machopo ka. Ne TV mar Ramogi nyinga Simfros Okinda. Sirkal makogalo ola obila etugo mane ogoya lap makasarani odhiambo makawuono. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K.